Kwan nyithindo ma irocho ratichi ka ijwang'o gi kod jonyuol medre kaunti ma Migori. Apisa mar nyithinde sub-county ma Suna West, Robert Ouko, wacho ni atamalo 70 mag midhiero ma omako nyithindo gin mokalo kuom jwang'ogi. Ouko wacho ni ywaruok e kind jogo ma okendore ema miyo nyithindo mathoth ijwang'o. Okwa oganda duto mondo omi okony piny owacho rito ratiro mag nyithindo, kowacho ni buche mag rocho ratich nyithindo ok onego tieki buche anyuola ma ong'ere kaka kangaroo courts. Rocho ratich nyithindo adieri pod en malo, atamalo mar nyithindo mirocho ratich gi Migori mar kaunti ma Migori. Wan gi weche mo mag jwang'o nyithindo kata neglect, ka wadonje case categories magwa neglect, pod ni gi atamalo mamalo. Cases te mabiro reported offices mag nyithindo, neglect biro atamalo 70 mag weche cases mabiro reported office mag nyithindo. Kendo kaka idara mar nyithindo wasetemo keto mikakati mopogore opogore mondo wane ni rocho ratich nyithindo dok chien. Mokwongo wajiwo jowa mana kaka nasewacho, kineno ka nyathi moro amora rocho ratiche, nyathi moro amora ok odak maber kanyo ma intie, wajiwi wakwayi ni inyal goyo report.